Marango weche mag yiero pachoka Erastus Ethekon onyono ka tiende ni ochopo kinde ma nyaka koro piny Kenya ne ni chenro mag yiero oriere kendo chomore tir gi chike mata yiero pacho kendi. Ethekon wacho magi e kinde ma bendo golo siem mager ne jochung e laro kom kar chung od bura ma Ol Kalou koko ni yiero no inyal wit oko poni jochung okoluore kod chike mata yiero pachoka. Efi Nyakidi miyo waler. Ne en nyasi ma okelo kanyakla jokanyo e sectors mopogore opogore koriwo arita, kedo ne ratich oganda kod chuogo chike gineno ni oketgi e tim. Nyasi mar yango lipot maduol matayo yiero pachoka IEBC manyiso yore mag tieko gwandruok kod yalo buche mag gwandruok motelo ne yiero. E kinde nyasi no, jakom mar IEBC Erastus Ethekon wuok mager kendo siemo jochung ma Ol Kalou ma oko ni nyayo timbe madhi ataro kod chike yiero ka onyiso gini ka ok giywayo wigi to gibiro moto e badgi. We have cases, concerns around security and breaches of the electoral code of conduct in Ol Kalou. And this is attributed to certain conducts by the candidates and their supporters and the political parties. For example, late night campaigns. Daytime, the place is peaceful. At night, madness descends, engaging in physical confrontations and fights. And on 1st July, sadly, such a confrontation late in the night resulted in the death of one person. Kopogore gi mano, apisas mag piny owacho bende wachore ni osene gwengego. Chenro mag mibadhi bende Ethekon oyango ni malo ahinya kotiyo gi kweth njore. Chal ma ok chiw lwasi manyangafu ne tayo yiero. We have also had allegations of bribery, and in some outlets, the scale of bribery is massive. We have also been informed of the presence of goons or potential mobilization of goons, and this therefore will threaten the security of the people of Ol Kalou and the election generally. To kata obedo ni duol mar IEBC ne obago romo kod jogo ma olap dhogi ndong ne lemo ma jaod bura ma Ol Kalou e wi luwo makare chike yiero, winjruok mane gichope maneno ni chike mag yiero lu pok oketi tim. Kuom mano, IEBC oyango ni kaponono chenro ok bidok e wang'e chop chieng' wuok tich. Gibiro kawo okang' ma chungo yiero ma adundo no chutho kata chwale nyime kod golo e listi nying jogo ma itudo gi nyayo lweny. When we find any culpability or any breaches of the code of conduct, the proper remedies shall apply, and up to, including disqualifying some of those candidates, if not all of them. If we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Ol Kalou, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. And if that is not enough, we will cancel it altogether. Ethekon omedo ni ochopo kinde makoro piny Kenya nyaka keto kenge makare mag neno ni yiero tayo yo mowinjore ahinya to e kinde ni ma piny Kenya ochomo yiero maduong' ma higa 2027. We need to restore sanity in our electoral processes as we move towards 2027. These small incidences are a precursor of what is likely to happen in 2027. And we cannot allow that. And what happens, these political actors, they misbehave. Then they go on Twitter and TikTok and make statements blaming IEBC. Whereas we have done everything humanly possible to ensure that elections are free, fair, credible, and peaceful. E kinde ma piny Kenya timo ikruok ne yiero maduong' ma higa 2027, duol mar IEBC onyono katiende ni biro kawo ondamo mager ne jal mora mora moyud gi ketho manyayo mibadhi kod lweny e kinde